An iluonga ni Saitoti Jabuya, ang'era gi nying mar Atoti Cardinal mar Jomiel. En adier ni an gi nyithindo ariyo, to min ot ochiegni kelo mar adek, osiepa. Koro alima lima mondo mi okel mar adek, taparo ni kokelo mar adek no, to nyalo bedo ni oroma. Ok ageni sami wacho chal ka gima koro idwa bedo kama kwan jokeny mathoth manyuolo adek. Ang'o momiyo adek ni oromi? To nwano ka kinde machon ne wanyuolo anyuola ma nyaka tong' rum e ich. Ing'eni ndalo machon cha chiemo ne nitiere, kendo bech gik moko ne yot. Ninyalo yudo nyaka sukari akwota gi siling' 6. To sani sukari akwota chiegni siling' 100. Kata kopo ni we sukari ni idwa madho nyuka, gorogoro mar oduma miruwo godo nyuka no, gorogoro achiel en siling' 200. Mano pok iregi. In kata gi nyithindo 7 to idwa riwo gorogoro achiel ma siling' 200 ni. Gini ok nyal romi. Koro pek mar ngima momiyo sani neno ka ji pango nyuol ahinya, ng'ato nyuolo nyithindo 2, ng'ato nyuolo nyithindo 3. Nikech kopo ni in gi nyithindo 11 mane jonyuol nyuolo kaka an mama wano nyuolo gi 10. Ok nyalre nikech sani ngima tek. Mano nyithindo dhi lokore chokore street dhi chako kwecho. Mano momiyo wanyuolo nyithindo matin. De bed ni ngima yot, ni sirikal oketonwa ngima mayot, de wayomba nyuol. To kiyombo nyuol sani, idhi neno tabu. Emomiyo an awacho na adek go nyalo bedo noroma. Ok ageni mana bech mogo ni kende, nikech iwacho ni mondo ng'ato nyuol nyithindo matin, nitie gik mang'eny ming'iyo. Jomoko ng'iyo yore mag oyudo thieth nade, yorego mag somo, mago moko kuom gik sirikal ng'iyo weche mag komo nyuol. In komo nyuol ni ing'iyo mana yore mag chiemo kende, ma kadibed gi chiemo di nyuol kaka idwaro. Yore mag komo nyuol to wang'iyo weche mang'eny. To chiemo no ema okwongo, nikech ing'eni chiemo, pesa inyiewo go chiemo. Koro awuondra ni koro